Jogi. Omulo. Yes, George Bati. Machiegni. Erokamano kendo awacho ni Happy New Year ne jo nyikwa Ramogi. Ncha wadiche ground, ncha an Samburu gi Laikipia, ncha wapango ground, watimo grassroot. Neneno ka UDA. ker UDA, ker nyoromo gi jomoyier e polling centers. To mano e kaka wadhi. Higa ni en higa mwagoye kwano. Higa ni en higa mwachore science ma koro wapango kaka pap ringo. Higa ni wapako pala mwadhi ya, wadhi yang'o go mwanda ma koro wadhi golo kucho nikech iwacho ni kapok inego mwanda nyaka ing'i ni to kanye midhi wite asere. To higa ni ok wadwar andhoga, higa ni ok wadwar jodong aich. To kendo anyisi George Bati ni an ok abi biro e ratil ka nada wuoyo gi Weke ka Weke pok odeclare no ja one term koso ja two term, owe kiko itwa nikech Weke en owacho jodong aich, Weke wacho ni nitie jo broad base, Weke nitie jo one term, en to en kanye onyisowa kawuono ni en ja one term koso en ja two term. Koro owe kiko itwa, owacho awacha ka abo ng'isi kapok ja one waka. term koso ja two term. Adhi miyigo. Ibiro wacho mano nyaka iwach. Namba ariyo, ing'e ni ODM ne en bas maduong', to bas ni wuon bas nosenindo. To wuon bas ni ogore ne Kenya ka. Wasebedo gi gima iluongo ni political revolution. Watiekore gi political revolution. Wabedo gi social revolution. Nikech political revolution emokelo katiba manyien, emokelo democracy, emokelo human rights. Sani wan gi miluongo ni economic revolution. Oweke gini dwa duokowa e political revolution mane waseweyo, mane Jakom osetieko. Sani onego bed ni kaka koro driver ma en Jakom nosenindo, onindo gi kwe, to gin to koro pod gindhoge kumonindeno. Ei driver ka nyosemiyo buru mondo oriemb basni. To abiria machalo Weke gini ging'wenyo ji e basni, giketho hewa e basni, basni gikiko it ji, gidwa basni akia ni gidwa time nade. Koro ok gidwa respect driver, gidwa ni mondo basni ogore. Wan wadhi Singapore, gin gidwa kowa Munyoro. Koro gima wang'eyo, Mbadi mata da wacho mokawuono. An ok awach ga gimoro ni ati ni awacho mowuok, awacho gima ang'eyo. Weke gi nowe chamo pesa Uhuru Kenyatta. To mana nyise kawuono, owe chamo pesa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta tiyo gi jogi marach. Uhuru Kenyatta tiyo gi Sifuna gini, to magi joge Weke. Uhuru Kenyatta tiyo gi joma tindo mondo oketh bas manyisi ni, mondo giketh gikik giit joluo. To mano ok wabi yiene. What does Uhuru To Kenyatta stand to wang'eyo, gain? Ok gidwa ni mondo koro Ang'o gin ma ma Uhuru- koro ginyiewo nikech gineno ni onge ng'ama ginyalo nyiewo e Nyanza. Koro gimanyo joma rep rep, jodong aich ma en Weke gini, ema koro itiyogo mondo oketh ODM. To mano wanyiso gi kawuono niya, gichamo chama mos, lakini ginyiswa ni gin jo one term koso gi jo two term. To development ma gisekelo Nyanza, mosebiro Nyanza kae, development en Bati. gima kiwacho development mosebedo. But ing'e ni jogi